kama wuod mwalimu teneno okay. Kaka en pok kwanye mondo okony ding japiny o understand lakuna mantiere ni biro nekech sama nwandiko katiba ni nwandike gi chuny maler. Koro ntiere gik moko mane wago gi wiwa to waparo ni dhi timore kamano. Achiel kuom gima ne wago gi wiwa en ni ne wago gi wiwa ni yiero nego bed ni timore bang' higa 5 ka higa 5. Mak mana ni doho okodhi katiba no okodhi ondiko ni nyaka otimre bang' higa 5 ka higa 5. Koro mae mineno nafas jadi dong'e. Achiel kuom gima ineno wuod mwalimu kelo kendo en niya, kaka katiba wache ni ker manyien kao muma kata we telo ka ker machon cha otimo ang'o? Ker machon weyo telo ka ker manyien odonji e telo until the next president is sworn in. Gima ne miyo katiba ndiko ma kata katiba keto mai kata jogo mane ndiko katiba en nikech ma mondo mi jopiny owinje en ni king'iyo samoro otim yiero kaka otime cha ng'ato dhi e doho kaka en kitwa mar dhi e doho kaeto ka ng'ato dhi e doho thuolo ni waonge piny ok ni wadong' ni jatend piny onge nikech ponono piny Kenya odhi e lweny gi piny moro e thuolo mane ker moro pok ochamo mumani. Koro katiba ne temo protect mondo kik wabed gi fuok ma ng'ato nyalo nyiedhore ni akoro ane jatend piny kata ng'at manyalo chiwo direction ne piny seche go bedo ma onge. Kaeto nong'iyo ni mondo gap moro kik bedi, mondo kik fuok moro bedie, nyaka jatend piny manyien cham muma. Koro chieng' mochamie muma cha ema jatend piny mane nitiere cha onge. Tiende niya, kane bed ni piny tek kech ing'eyo ni nitiere circumstances kata gik moko manyalo miyo yiero deko. Achiel kuomgi en ni achiel kuom presidential candidate no oleng'o lewe. Koro koleng'o lewe kinde campaign no to nitiere kaka chik wacho ni yiero inyalo tim nade? Inyalo chor. Kaeto thuolo ma bende ji dhigo the Supreme Court cha dhano dhi to okoyudo ng'at motimo ang'o? Okoyudo ng'at ma olocho. Victor, 2017 gima ji pod ok openjore ni dine Supreme Court kech ing'eyo ni 2017 ka jakom odhi e doho mokwongo Maraga gino gwetho oko. Mar ariyo kendo gichak gidokie doho. Dine chak gweth macha bende oko. Doho chak wanyu chak udogi yiero. Tiende mano kendo dweche adek mochako med kendo mbele kendo gichak gidhi nikech katiba okwach ni doho maduong' nyalo mana gwetho yiero mar president nyadiriyo. Ginyalo gwetho oko kata nyadipar. Kokele nyimgi to giyudo ni rach. Gigwetho oko. Ndale ma medo dhi nyalo dhi kata nyaka higa rum ka uonge president. Koro magi e circumstance ma jondik katiba ni ne neno gi pach gi e seche ka nikech nego ndike gi chuny maler. Ne gi chuny maler. Moro ariyo, chik en gima dongo. Chik chalo piny. Tiende niya, kane indiko chik ni ng'at marafuok ok oyiene mondo mi omud nyoyo. To kinyoyudo ka fuoke otegno, mi dhi yudo ka omudo nyoyo. Samoro nyono moko. Tere e doho ni kawuono rafuok omedo nyoyo, koro waket nyoyo bed mabedo otegno kik chwak ahinya. Nikito mbo. Nikik mbo gany. Samoro rafuok machielo ni ema nyo fuoke otegno, to jal machielo cha to fuoke otimo ang'o? Fuoke pod yom kata fuoke hinye. Koro kiny kung'iyo nikech nundike gi rafuok machielo cha rafuok cha koro onge. Koro chik gi piny en gima dongo. Kaka piny dongo kaka chik dongo. Rafuok oleo kawuono.